Jopuonjre moko maya e skund sekondar ma Katoloni Mixed dhi mbele gi yudo thieth e osiptal ma Machakos Level 5 kaluwore gi masira mar mach manomuoch e skundno kendo wang'o ute nindo ariyo e skundno. Mach ma kamano nochakore kodong' dakika machuok to orom saa 3 otieno manyoro. Moko kuom jopuonjre nobedo kod pek e yueyo kaluwore gi iro mapek mane wuok e ute nindo ka mamoko bende noyudo hinyruok e kinde mane itemo resgi. Jochiw res kod joneg mach koriwo koda ka Machakos Fire Brigade kod Kenya Red Cross nochopo e kar masirano kendo konyo nego majno ka nonro to pod dhi mbele wi gino madibed ni ne okelo majno.